Kenya almost the same time. Mabende jomoko wacho ni sessional paper marwa emane jo Singapore okao to dhi implement. Ne giketo ushuru margi ne jogo eko mondiki to pesa cha kanochoke to kete kidhweny kata capital formation. To mae pesa mane kuro piny owacho kao to tiyo godo kaloso weche mag thieth, ndeche kata paya gi gigo eko te ma jopiny dwaro. Wan marwa ni wakopo idea mar Singapore to structures to pod kwa keto ni wacho ni jokuwa wacho ni idwa ni mondo wagol atamalo 1.5 kisegole titere kanye. Onego beni kidwa ng'iew ne jiudi tidwa ng'iew ne ng'ano giri udi nikech jaduong' moro nitie manyocha ne wacho penjo ni nani ana kwao. Penjo mane jaduong' ni penjo en penjo ma very important. Mano na achiel kuom penjo mano ne ubeni wadwoke public participation. Nikech ka 80% ma Kenyans ni rural homes. Idhi gedo negi kuro kosi idhi gedo negi kanye. Singapore mwate mokopo ni mondo mi nuged ne joge nikech nugedo to model margi no bendo chako bedo copied Malaysia, and joma nigi home ownership in Singapore to kata malo 90 ne nitie housing development fund to gi the central providence fund mane kelo pesa to the other one gedo to kose usni ot to ne nitie conditions bende manyaka lo odni kani use te use back ne the housing development fund to bende ne okinyal use kapok idake higni moko nyakidage to kano ogere ni te uso to kichake dhi ng'iewo moro ni kori beti loko handa bedo ikaw ni chik okenge mago nyalo tipa chokendi nikech apano mago gin okenge mamoko mabende okeo mtata gi lange bende rango kaka implementation mar nyalo bedo. Mane momiyo wawacho ni yani paro nitie maber to execution gi implementation ema dhirem nikech pesa ni koweye kosekwanye okodhi donje chulo gope mane wawacho kamoriere achudhe gongoye golidhe manitie mabendo chik